Niruhusu nisome nawe agano ambalo limenakiliwa katika Yohana 5 kamili. Ndiko maler wacho niya. Andiko takatifu linasema, Bang' magi ne nitie sawo mar jo-Yahudi. Kendo Yesu noidho odhi Jerusalem. E Jerusalem e dir yap rombe ne nitie gimiluongo gi dho jo-Ibrania ni Bethsatha. Ogere gi agolni 5. Ei agolni go joma tuo mang'eny ne nindoe. Muofni, rong'onde gi pudhe. Kane rito yienyo mar pi. Nikech malaika mar Ruoth Nyasaye ne lor ei yawno ndalo moko, kendo ne tugo pi. To ng'ama no odonje mokwongo bang' tugruok pi nochango kuom tuo manade mane en go. Ng'ato moro ne nitie kanyo manosetuo higni 38. Kane Yesu onene konindo kendo nong'eyo kosetieko koro ndalo mathoth kamano, nopenje ni, idwaro doko mangima? Jatuo nodwoke niya, Ruoth, aonge ng'ato ma ka pi otugore to diketa e yawo, to an kadwaro dhi, ng'ama chielo kuongo na lor. Yesu nowachone ni, changi, ting' kitandani, iwuothi. Gi kanyo nogo ng'atno nochangi, noting'o kitandane, nowuotho. Wating'e badwa ni Nyasaye kuonde duto te ma wanitie. Tuinue mikono kwa Mungu popote tulipo. Chunya ogoyo ni Nyasaye mar jokedo erokamano. Moyo wangu umempigia Mungu shukrani. Udhiambo kama Nyasaye oketowa e piny Rongo. Jioni kama huu Mungu ametuweka hapa Rongo. Stage matin mar Umbwa Kali. Katika stage ndogo ya Umbwa Kali. Nyasaye nochako pango wachni chon kapok nochwe piny ni wanaberika kawuono. Mungu alianza kupanga hili neno tangia ulimwengu uumbe kwamba tutakuwa hapa leo. Omiyo Nyasachwa oko kodwa kawuono mondo minyinge maduong' oyal. Mungu akatuleta hapa ili jina lake kuu liweze kuhubiriwa. Nyinga Peter Oduol Konyanga ja Lego. Jina langu ni Peter Oduol Wonyango, mzaliwa wa Lego. Nyasaye osewaro ngimana kendo ora tunge piny mondo yalo wach maber ni jok ma ojochiende sando. Mungu ameshaokoa roho yangu tena amenituma katika ulimwengu ili nihubiri injili kwa wale mapepo wanawatesa. Odhiambo kama adwa mondo miya wuo kuom tuo tadwa abiro wuoyo kuom gimiluongo ni chang. Jioni kama huu nataka ninene kwa maradhi, tena nitaka ninene kwa kile kinaitwa uponyaji. Muma maler wacho Yohana ka Yohana ndiko. Agano linasema kwa Yohana anapoandika ni chieng' moro Yesu ma ja-Nazareth nodhi e piny Jerusalem. Ya kwamba siku moja Yesu Mnazareti alienda kule Jerusalem. Nikech ne nitie sawo ei dala mar Jerusalem kanyo. Sababu kulikuwa na sherehe kule Yerusalemu. Sawo no ne en sawo mar jo-Yahudi. Hiyo sherehe ilikuwa sherehe ya Wayahudi. To Yesu nodhi mondo mi obed kodgi e sawo. Na Yesu alienda kuketi nao katika huo sherehe. To kano donjo ei Jerusalem, alipoingia kule Yerusalemu, to e Jerusalem kanyo ne nitie. Hapo Yerusalemu kulikuwepo yawo moro miluongo ni Yap Rombe. Kidimbu ambacho kilikuwa inaitwa ile ya kondoo. To e dir yawono ne nitie gimoro moger kanyo moting'a golini moko. Kando ya huo mto kulikuwa na kitu kimejengwa imebeba viungo vingine. Agolini go ne gin agolini 5 to iluonge gi dho jo-Ibrania ni Bethsatha. Hivyo viungo vilikuwa 5 na kwa lugha ya Kibethania kilikuwa kunaitwa Bethshafa. Agolini go ne opogi mopogore tieng' nyadi 5. Hivyo viungo vilitofautishwa mara 5. Agola kagola ne ting'o jatuo mowinjore kode. Kila chungu ilikuwa inabeba mgonjwa ambaye anastahili naye. Muma nowacho ni agola
Agola machielo bende. Chungu ingine nacho Noting'o jok matuo surrender mok nyal. ilibeba wale wagonjwa wasiojiweza. Agolinigo ne nitie jotuo kuro. Katika viungo hivyo vilikuwa na wagonjwa hapo. Manene iting'o kowuok e miechgi kasetem gajuoke kod dakteche to tamore. Ambao walikuwa wanabebwa kutoka manyumbani kwao kama waganga imewashinda kuwaponya. To ka ng'ato nosetem motamore thiedhore e lwet ajuoga kata daktari e gweng'gi. Baada ya mtu kujaribiwa na madaktari na waganga katika kijiji chao, To ne jothurgi kotemo to tamore titing'e titere Agola man Bethsatha. wakaaji wakuu walikuwa wanampeleka katika viungu kule Bethshafa. Kuro niwe ni Nyasaye ni kanyalore to Nyasaye biro rad kode kuro. Huko alikuwa naachwa kama inawezekana Mungu akutane naye huko. Geno ne rumo ni jodalagi nikech koro ne onge kama ginyalo dhiye machielo. Tumaini ilikuwa inaisha kwa wakoo sababu hakukuwa na mahali wangeenda ng'inde. E ndalono Katika hizo nyakati ne nitie jothieth mathoth. kulikuwa na wale wa kuponya watu wengi. E ndalono Katika hizo nyakati ne nitie dakteche madongo. kulikuwa na madaktari wakubwa. Kata kamano e Bethsatha be nolosi Agola ma joma jogo temo to tamore titero kuro. Hata hivyo huko Bethshafa pia walitengeneza mahali watu wamejaribu kashindikana wanapelekwa. Tiwacho ni wawe kod Nyasache. Wanasema tumemwacha na Mungu wake. Ne girito yienyo mar pi ga ka higa nyadichiel. Walikuwa wanangoja kuchipuka kwa maji mara moja kwa mwaka. Ka koro miechgi to geno oserume. Kama maboma yao tumaini tayari imeisha. Ni jogo nyalo chango to wegi gi Nyasaye kuro. Hao watu wanaweza pona wanawaacha na Mungu kule. E ndalono Katika hizo nyakati ne nitie be mana jodolo kulikuwa tena pia wakuhani mag jo-Yahudi e kindeno. ambao ni Wayahudi katika hizo nyakati. To aparo gi chunya man iye Lakini moyoni inawaza ni gimomiyo Agola ni nolos ka. sababu hivi viungo vilitengenezwa hapa. Nikech nyaka jodologo be ni itero ne jogo to samoro ne ok ginyal koro ni iterogi mondo githo kuro kanyalore. Pengine wakwani walikuwa wanapelekwa pale, watu inashindikana, sasa walikuwa wanapelekwa huko ikiwezekana. Ting'ane badi kama initie kiwinja. Inua mikono popote ulipo ukinisikia. Yesu ma ja-Nazareth Yesu Mnazarethi momawacho ni nodhi Jerusalem ka nodhi mondo mi obed kod jo-Yahudi e sawo. Agano linasema alienda Yerusalemu akienda kukaa katika sherehe. E ndalono Katika hizo nyakati ne nitie jodolo mag Anas kod Kayafa. walikuwa na wakuhani wale wa Anasi na Kayafa. Kendo ne nitie jo-Yahudi madongo Tena walikuwa Wayahudi wakubwa machalo jo-Farisai kod jo-Sadukai. kama watu wa Sadukai na Farusai. Ne ginitie e ndalono. Walikuwa katika hizo nyakati. Kata kamano Agola mar Bethsatha be nolos e dire Yap Rombe. Hata hivyo kidimi cha Bethshafa pia ilitengenezwa kule huko. Kama ni itere pudhe rong'onde kod joma ni kod tuoche mopogore opogore. Mahali watu walikuwa wanapelekwa wale ambao watembei na wale walemavu huko kule huko Bethshafa. To muma wacho niya, Na agano linasema ka Yesu donjo Jerusalem na Yesu akiingia Yerusalemu, to kar mondo odhi e sawo badala ya kwenda kwenye sherehe, to wuotho modonjo Bethsatha akatembea akaingia Bethshafa, to yudo kamolosi agolni ma abich. akapata mahali imetengenezwa viungu 5. To penjore ni magi gin gik mage. Akajiuliza hivi ni vitu gani To gitimo ang'o ka? na vinafanya nini hapa? To paro ni ng'ato nolerore ni ka okelie jomoko ma jotuo. Ni kama mtu alimweleza kwamba hapa wameleta wagonjwa. Ma pudhe ni ka, Hapa wale ambao watembei wako hapa. rong'onde ni ka, Hao
Amen.